Yes. King'iyo ODM ni odhi bedo nang'o ka jakom onge? King'iyo mbele ka ndalo mabiro ODM ni dhi bedo nang'o ka jakom onge? To sano bedo nang'o sani donge jakom onge, but ODM ni kanyo tene ma pod ineno kilare ne nyako maber ma ji gore ne. Iwinjo, ODM is an attraction, and gimomiyo en attraction nikech jakom no build very strong structures, and kane neno kane jakom loso buche mnobede, nowacho nodwaro build a party that would outlive him, mana kaka ANC mar Mandela in South Africa. So ODM will be like ANC, where Mandela died many years back, left the presidency, but ANC pod dhi mbele. Ochalo chama cha Mpinduzi man Tanzania ma pod rule. So ODM will rule for a very long time. Individuals will defect, others will come and go to wachako ayuda maber, because there are very many vibrant and brilliant people within ODM kanyo. Yeah. In kaka jakanyo mosebede ODM higni mang'eny, ang'o minyalo nyiso jotend ODM mondo tim sani mondo michamo bed e yo motegno? Nikech nitie joma wacho ni joma go koko onego riembi, ini wacho ni onge tiende riembogi. Jomoko bende wacho ni ketgi uru piny mondo go mbaka. Tend ODM onego tim ang'o sani mondo michamo bed e yo motegno, mok chal ka gima chama wuoyo koni gi koni, pupni moro be ni e iye kan, ke ji te ng'iyo chama ka koni koro chama ni to dhi gore piny. Ang'o ma nyaka koro gitim sani kaka jotelo? Gima nyalo bedo mabet pek kanyo ni ng'eny joma losogi ok giwach pachgi, to gichalo jomor mana kaka nyisino, and moko dwaro attention, and attention kidwaro kidonje chama to nyaka ilumna procedures. Ka nitie ng'ama oneno nonyalo chung' nobedo party leader, to rit chieng' moluong yiero no tidhi chung'. To ok inyal dhi ni ka party leader wacho gini to wacho sama gisebede bura makata neke makoro osekalo, tiduogi yudo ka gidhi giwacho kendo mopogore mana kaka sewachono. So ji makamano, joma go koke ODM tin, nyoka neno ka gin ji mang'eny. Ok inyal kwano ji mokalo 5 mago koke ODM among the leaders mantie. To leaders mago kokogo nwaneno ndalo moko. I've got institutional memory. In the aftermath mar Jaramogi, kanwa lose Jaramogi, to this celebrated leader Marwa Manyawa Witon was only left with around 3 or so MPs in Luoland, but no they gijoping. And when election came that year, to these people were all swept aside. Nyaseneno the mood like Nyoro kat in places like Ugunja. Nyaneno ka this team biro, to nyaneno ka jopiny okomigi thuolo magiloso. Nyaneno ka gidhi Busia, nyaneno ka there are casualties jomo hinyore. So hinyruok gionge kaka konyo party sani ka gin popular. Nyaneno ka ji gore Busia, ji nogore Ugunja, tam gi riembo. Ka gin very popular with the party, that will not happen. So politics ok en dhi ni kata dhi kamoro te dhi manyo yudhe moko nodhi ogo koko. Kuonde ma aseneno ka the party leader dhi e nyiche ne en Kisii. Naneno kodhi to luongo delegates mong'e to losogo, then onyalo moso jopiny peacefully to wuok odhi kumodhiye. Nyiche naneno kotimo mano Kakamega, and Kakamega kane wadhiye naneno kane nitie kuonde 2 mane ji oromo. So mano nyisi kaka ji ohero chama mar ODM. Ne nitie delegates ma kidhi Koparanya to dalo pong', kidhi ka Fernandes Barasa in Kakamega town ji opong' to giduto gidwaro party leader. The party leader was also in Busia. Manorado gi all the leaders and the delegates. It was very peaceful. Iwinjo kagidhi. In all these meetings, all MPs and every ODM members bedo invited, onge ng'ama olor ne oko. So ka jowa nigi maduong' ne ka jowa nigi issue, to nyaka giwache within the party structures. Gibi gikete to the party leader or the party chair, or gikete organs machalo mar NEC or Central Committee magibede. Onge ng'ama osenyiso the party leader, kapani gisenyise kaka ng'e the party leader, negen kata gi issues moro magiketo ne kata in writing no atem kama. Koro miyo kage dhi ahinya to be gidhi ketho party. Samoro kudni achiel ema to ring'o, nyalo gika ma kore wacho na wayo be ojogore gi lak. Koro mondo yier ng'ato moyie ni nyalo tiyo ne party, otim gigo mag are all right, ma the party must be open to. Yeah.
Ipani